ene kind ng'ato gi Nyasache. Samidi kata mana lemo chokruok mar oganda muma e mondiko ni kikipogri gi chokruok mar oganda. Zaburi 133 wacho ni mano wach maber manade ko wete obet kamoro achiel. Ing'eni bedo kamoro achiel no teneni konyowa mondo ibed gi liet mar Kristo to ng'ato bedo gi liet mar Kristo to wajolore. To kibet kendi to yot mondo iluar. Kata kamano kikibede chokruok mar oganda ni ini iwuon ok idwa somo muma ini iwuon kindi gi Nyasachi. Work out your salvation with fear and trembling. Iwacho gi dho ngere. Iwacho ni yani warruokni ini dwati rewatru ibro rita warruokni gi lemo to kitomo wang' Nyasaye. Ok dakwer ng'ato ni kiko wedhi kanisa. To chokruok moro amora ma intiere. Iwacho ni wabong'e gi golemo ma ginyago. Omiyo nyaka ipenj ni to lemo ma jogi nyago ni en olemo matera e polo koso mainya. Mar ariyo en olemo makonya nikech ing'eni kata kanisa kata joote mag Yesu dong ineno ka ne gikonyore ka ng'ato nigi law achiel to miyo nyawadgi law to in ng'ato kiro ni en okawo mana kuomu to en mochiwo onge. Omiyo ok dawach ni bede ot oyo kiki bede ot to many Nyasachi in iwuon kindi gi Nyasaye ing'eyo. Kanisa en chokruok mar oganda en gino koro nyaki non ni to chenro mar kanisa ni to siro mare en ng'a. Ka siro en dhano to ringi many kanisa mochung' kuom Kristo mogeno wach Nyasaye masomo muma kendo nono muma kendo gimanya dieri kaluwore gi teko ma Nyasaye gi teko mar roho ma Nyasaye nochiwo mondo konywa e weche mag chuny. Kare kabisa. Erokamano ahinya Millicent Otieno kuom ketonwa ler matut ewi weche gi eki mag alam kanyakla kod din mabende